Ago ni Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo gi sani mondo awuoye wachne. Oh, wach madwa wuoye en wach mawuok e kitabu mar Mariko 10 matindo 46. Ondiki kama: Ne gichopo Jeriko, kendo kane oyudo Yesu wuok kuno gi jopuonjrene kod oganda maduong', jakwecho moro ma muofu ma nyinge Bartimeo, tiende ni wuod Timeo, ne oyudo obet e bath yo. Kane owinjo ni Yesu ja Nazareth ema kalo, Nochako kok kowacho niya, Yesu, wuod Daudi, kecha. Ji mang'eny nokwere ni mondo oling', to nomedo mana kok matek ni wuod Daudi kecha. Yesu nochung' mowachone niya, Luongeuru obi ka. Eka ne giluongo muofuno ka giwachone ni, Hapi ber, chung' oluongi. Kuom mano, nobolo lawe kucho moa malo piyo kodhi ir Yesu. Yesu nopenje ni, Ere gima idwaro mondo atimni? Nodwoko ni, Japuonj, adwaro mondo ichak anen kendo. Yesu nowachone niya, Dhiyo, yieni ema omiyo ichango. Gikanyono wengene ne oyepo mi oluwo bang' Yesu. Adwoko ne Nyasaye maduong' erokamano maneno ko okelo thuoloni mondo awuoye wachno matin. Adwa nawuoye jal moro manodakie Jeriko. Thothne taon mar Jeriko nigi sigana marach e Muma. Kae miyude muofuni, kae miyudo jal manogo mowe e bath ndara. Jeriko achiel ni en be manodine gohinga ma ng'ama wuok oko gi ng'ama donjo e iye onge. Jeriko nigi sigana maduong'. Joma nodak kuno ne gin jo-Samaria mane okendre gogendni mamoko mo giyie ni nyiseche mamoko mondo odonji e pinygi. Koro ne ochalo piny mojwang'. To awuoro ni Yesu ne ok odewo ni Jeriko osebedo gi huma marach. Nopango wuodhe kaka ruoth moro amora nyalo pango wuodhe kadhi kamoro. E sama nopango wuodhe, noyudo pong' gi miwafu kod teko mar polo. Ng'wono mar Nyasaye ne ni kode. Hono mar chang kod ranyisi ne ni e lwete. Nowuotho kodhi tayo kalo Jeriko. Kapok nochopo kanyo, to noyude muofu moro. Muma wacho ni ne en muofu manobetie abola mare. Ne en kod nanga moro mibolo mibolo kuome tiende ni ok ne en nanga momake to an ka koro anene e roho gimomiyo Bartimeo ne nigi nanga mobol notemo umo wang'e ne jothurgi mong'eye ma samoro ok ong'ega nokwecho nanga ni ninyalo ketie wich malo tiumo go wich to sura ema dong' to en gima inyalo kaw tibolo ka sa tiji orumo nonyalo pando wang'e ni jodalagi makalo Jeriko mamoko dhi e chiro nonyalo pando wang'e gi nangano eh? Ni jomada moko mayanyo ji kakalo nonyalo umo wiye nikech chieng' mane chame e bath ndara. To Muma wacho ni ne en gi tabu ariyo. Achiel ne en gi tabu mar pesa mar kwecho kuom gima docham, gima dorwaki, kod mwandu mamoko ma nonyalo bedo go. Nojachan. Apako Nyasaye maduong' mabiro miyi winjo mondo iwinj gima wuoye. Ne en gi koso pesa. Ing'eyo malong'o ni koso pesa nyalo miyo ng'ato yanyi machayi koluwore gi nok mar pesa ma in go. Mar ariyo, ne en kod tabu mar neno. Kasomo to wacho ni achaka nenie kendo. Tiende ni ne ok onyuole muofu. Nonyuole ng'ama neno. Eh? To gir dak aming'a. Gino fuase ko kijana. Ka en wuoyi ma mambuga ma dende otimo bati. Samoro ne osepuonje modhi nyaka e mbalariany moduogo gugudu mar digri ma ji opame ma ji ochieme mometho. Ne en wuod wegi mar geno ma kata sama ninyuole samoro notim birthday ma ji onego misuma. Ne en wuod wuon gi wuod dala, wuoyi man gi geno ni chieng' moro nobed injinia ma jodala gi nyaka nyithindo ong'eyo ni ma to e owadwa mabiro golowa e chong kod kech. Tawuoro jasigu ma achien noa ni wuod Timeo momake mong'wane molodho wang'e te odong' komuofu. Ok ang'eyo ni nosekendo kata podi, to kapo nokendo to di nokend mana komuofu ma samoro kia chiege gi wang'e, nyithindi omulo gi lwete, chiemo idhiro ne kokawo keto, nyaka bedie ng'ama wuotho kode katere kar kwecho mamako ni odunga. Lweny ogore kuome mapek mane ok owago piny. Chieng' moro ka gir kiragi, ka gir ng'uono, ka gir hawi, owinjo koko maduong' mar mahu kabiro kaluwo ndara mane obetie tiende kipako ni bigi duong', pako no sana luongo ni nyakwar Daudi yie, luongo ni ruodh Bethlehem piny Juda. Owinjo huma to ng'eyo ni jal mabiro no ema nyocha ochiero Lazaro mowuok e bur, ema nyocha omulo kuom molweny e wi tok dhako cha hekalu. En achiel no ema nochungo puth mowuotho. En achielno joma itgi odino chango, momni wuoyo. Humb Yesu nolak e Jeriko mangima. Muofu nokoniya, kawuono kata inega kata ang' nodhira, adhi ir Yesu. Ka ok anyal wuotho kadhi, duonda biro kuongo, abiro kok matek, duol biro dhi kata onge gimoting'e. Nowinjo kama ubiro mar ajabu jaler mau maduong' biro mar thuon ja-Nazareth. Chieng'ono osudo machiegni mogik, to winjo ka Yesu kalo, owacho ni jowadwa, ere go wuod Daudi no ere? Nyakwar Obed, nyakwar Jesse, ere go? Joma ne ni kode machiegni okono omera, ibaro wiwa, ling', in in muofu, in ibiro tho kimuofu, we go koko, ibaro it Yesu. Aye go koko mithogo agoya. Nosiko kogoyo, odhi mbele gi duol maduong'. Yesu nowinje, ajabu winje, okone ni mano ng'a? Kele uka, kele uka. No oketere joma ne go koko noling' ka, ochako loko lugha. Wachone ni happy ber. Happy ber nang'o? Orado gi Yesu. Happy ber nang'o? Orado gi simba ma dhood Juda. Happy ber nang'o? Orado gi ono mayawo wang'. Nochimo Yesu tir. To Yesu openje ni dwaro ang'o mondo atimni? Winjo ka miwafu mar polo oseuma gi duong'ne. Gik moko te ni e lweta. Wenge maneno gi ma ok nen, an ema chweyo. An ema nyalo timo repair e gima osekethore e dend dhano. Idwaro ang'o? Dichuok cha nodimbo. Dwaro nachak anenie kendo. Tiende ni noneno chon. To muofu ogore kuome. Apako Nyasaye maduong'. Apako ja Nazareth. Muma wacho niya, sama nochimo Yesu, abola mane oumogo wiye nodiro mabor. Chieng'ono ne ok oneno chieng', noyie ni jopurgi onene. Osiepe ma nyocha opando nigi wang'e, chieng'no noyie nonene. Ochimo adhabu gi ng'ong'o, okone ruoth adwa neno kendo. Wacho ni Yesu nokone gimidwaro timreni. Kata sani awinjo ka antie ka, adwa wuoyo gi mama moro kata dichuo, adwa wuoyo gi kijana kata nyathi. Wacho niya, chandruogi kawuono ibiro gogo koko e lela e lela, kata in gosiepe matami ni we wuoyo eh, gisetiri gi ming'a midong' mwasi, idong' kionge ndhadhu, idong' kichalo ichalo ng'ama onge geno, gikoni matek. Nitie ji mang'eny ma kakoni nomera dhi mondo wari to gitami, nomera dhi ir Yesu gitami, dhi e kanisa gitami, eh, gikono aye chandruogi ni dhalo ok bi chango kata item idhi kanye ma ok nyalore. Winji, jogi nonyiso Timeo, Timeo ne ok odok chien, nomedo go koko. Sama dwaro jolweny ma kata itami hakini, ibiro dhi mbele kilamo koni ok abi weyo luongo Yesu e lamo, abiro dhi mbele kata joma nyocha ochako koda oweya, abiro dhi mbele. Thoth ji mang'eny ok dwar ng'ama yudo resruok, gisiko giwacho niya, ae in isekwamo, ae in ionge hawi. Adiera kata in ing'eyo joma osejari, moseketi nono, osemiyo ionge geno. To Yesu ja Nazareth dwaro ng'ama ji oweyo, dwaro ng'ama ji ojaro, dwaro ng'ama ji otamo, dwaro ng'ama katemore ting're malo tidwoke piny, otem nodwa timo gimoro tiywaye chien, otem nodhi mbele tidire kando. Jalno ema Yesu dwaro, jalno kende ma jabu dwaro, jalno kende manyalo neno wang' Yesu, jalno kende manyalo yudo hono, jal mawacho ni kata utama, kata kech otama, kata tuoch otama, chandruok madalana otama ok anyal ting'ora, asewuok achimo Yesu, asechimo Yesu tir, asewuok atimo jayoyo, achimo jaloyo tir. Jal ma kamano en e jal madwaro sani, mabiro wacho niya, bet kama beteni oroma, ing'eyo ni ng'a Bartimeo nosiko kacha, to chieng' ma noamo mowuok kochimo Yesu tir, ok noduogo ka en machal, ok noduogo the same, oduogo Bartimeo maneno. Chandruok nyalo miyo nyingi lal. Ondike Muma ni ne en muofu, nyinge onge. Ondik ni en Bartimeo, tiende ni wuod Timeo, nyinge onge. Lweny gi chandruok manyalo wito nyingi, ma kata nyingi nyocha John tiluongi ni jamer, jakong'o. Nitie Yesu manyalo dwoko nying. Dwaro jalo ng'ama onge nyinge e anyuola kata e ode. E mbelene kata mbelene ei osiepene nying onge. Odong' ka ji ochaye, odong' ka ji onyone piny, odong' ka onge geno. Ng'ama kamano ema Yesu dwaro. Ng'ama kamano kende en wanyalo wacho ni Ruoth ok osetimre maber, nyinga rach e anyuola, nyinga rach e osiepe, aonge nying, to kawuono awinjo nyingi man gi teko, man gi resruok, kecha. Adwaro dhako moro ma iye ramo kama tek, osetuore, osemuonyo yien, osiptande osedhiye, odwaro kech, dwaro dichuo moro madwaro kech madalo dongo, odong' gi lwete, odong' buga, odong' ka ji ochaye, odong' gi nyithinde e lwasi e kor yamo, otemo gik mabeyo to maricho emorodhnogo. Winji, ere ng'ama dwaro Yesu mondo Yesu okeche kawuono ni Yesu ni ka mondo okech ng'at ma kamano. Ok odewore, ok odewore osiepna. Dwar Yesu, kok matek, okalo kaka okalo Jeriko e lweny ka lweny, Yesu kale. Obed dhako mosefundne midwa ni mondo oa, oseluong yuochene dire oko kanyo dwaro kech malong'o mochimi tir, obed dichuo ma tich osetamo higni mang'eny, idong' ngero ni kia isomo to tich onge. Dwaro ng'ato mawacho niya, kawuono achimo Yesu tir, kawuono kecha, okecha, Yesu kecha. Apako misinga mar lweny, apako ja Nazareth, apako jakwaru bed, apako misinga, apako jal ma lwete otimo nyinyo, apako jal ma duonde wuok aora, apako jal ma wang'e otimo thole, apako Yesu jal ma kome nie polo to raten mar tiende nie piny, apako jal ma wiye chalo yie rombo, apako misinga mar lweny, apako kidi mane jogedo dagi, apako remo moluoko remo te mobedo matar ka thuluji, apako Yesu jal mokwongo ne min-gi monyuole, apako ja Nazareth jal mokwongo ni Ibrahim Katera, apako Yesu jal motelo ne Musa ma wuod Yukabeth, apako Yesu jal mane nitie kapok obetie, ja Nazareth manitie nyaka chieng' ma ok lokore. Yesu ema wuoyo kuome, jal mokor gi Mika ni yaye ok ithin ngang' kuom jo-Israel nikech kuomi kanyo ema ruoth nonyuolie mano rit piny ngima kod kwe. Jeremia oneni, Jeremia oneni ka in Sayun manyien mowuokie dala. Apako misinga Johana kanie chula mar Fatimo oneni ka nyarombo moseyang' magolo kethowa. Yesu kiyie kuome kata obed gima tek motwe gi tol dipar gachiel obiro gonye midong' thuolo kiyie ni Yesu nyalo. Duong' gi pak kod loch gi teko gi nyalo sik kodwa nyaka chieng'. Ajabu ja Nazareth. Duong' odog ni simba, duong' odog ni Yesu mawuoyo kuomi. Ajabu no omiyo Bartimeo obedo dhano. Bartimeo odok korgi ka koro neno, ji owuoro, pok gineno hono ma kamano. Ajuke ng'eny to pok othiedho ng'ato mowang'ni oneno. Bartimeo nodok ka hono mar Nyasaye onegi wang' sani ye adwa yalo iyaye ka in gi pogruok, iyaye kosekonyi, iyaye ka Yesu osejoli, iyaye ka Yesu osemaki, iyaye ka Yesu osekelo geno, iyaye ka in kod geno ni Yesu osetimoni. Luwo dog ni sima mar dhood Juda, iyaye ka in gi geno maduong', Yaye kanyo kitimo nend ja Nazareth. Ang'eyo Bartimeo noluwo bang' Yesu katimo neno maduong'. Winjo chango mar Bartimeo no noloko Jeriko, oloko mufu manyocha ji ong'eyo mabet piny gokobo to kwa pesa di ndara ni koro neno wuotho gi Yesu, chiemo gi Yesu, eh noloko. Jeriko, kata in sani, gima Nyasaye dhi timoni sani biro kelo neno e dalani, e odi, kata e gweng'u, kata kama idakie gi jirani. Odhi kelo ng'wono maduong' moloyo. Apako Yesu thuon, en ema wuoyo kuome. Simba mar dhood Juda, nyakwar Jesse. Ere gima ditame? Osetem to onge. Onge, awachoni. Winji. Kawuono luongewa. Luong Yesu. Kata ioli ni otanda much orumo. Luong Yesu. Kata in gi adhola maduong' otamre chango. Luong Yesu. Kata in gi kansa gi alsa momako iyi iyuyo pile omiyo in gi yath e diri kama iwuothe. Luong Yesu. Kata in gi dalani mobayo kochimo aora osetami kaka igudo nyithindi oduogi iri onge. Luong Yesu. Kata in gi dichuo ok ema iwuothe dalane kata otame gero. Luong Yesu. Kata in gi dhako ma wang'e ng'eny osethagi idong' kikia ni en chiegi kata ok en chiegi kamogikie no luong Yesu. Isebedo kidwaro ot migero midakie, jachien odagi, iloso milwar yien ming'iew mabati kere nono. Luong Yesu. Iyawo ohala maduong' to chalo ka gima opodho, otami kaka ochungi. Luong Yesu. Yesu ema wuoyo kuome. Duong' odog ni simba ma dhood Juda. Oh, Yesu no Bartimeo noluonge ma wang'e nochango, ochako neno kendo nyadichiel. Mana Yesu no ema wuoyo kuome. Ng'ama oluonge ok a the same, ok a kaka nobiro. Awinjo ka paw ni ber, dwaro ng'ama kamano mowacho niya, Nyasaye abiro iri kawuono, lwenj osegoya left and right, ji osechaya left and right, ji osewuoyo kuoma e yor buona kata kuong'a kata wuoyo kuoma na aran, to Nyasaye kawuono akok kachimi tir ka ok adewo ni ji wacho ang'e e batha, nikech kaseting'a ji biro wacho ni hapa ber. Kanya Yesu osechangi, ji biro wacho ni happy ber, ji biro wacho ni happy ber. Nyamera dwara dwara Yesu, wedewri wedewri nin ng'a mama, dwara dwara Yesu, dwara dwara ja Nazareth, dwaro simba mar dhood Juda, dwaro muga mawuoyo kuome, jal mane oloyo tho ratiro, owuok e bur bang' ndalo adek ka tho oseng'udhe. Okoni asechamo ji, asechamo jonabi, asechamo jobura, asechamo ji mang'eny, asechamo ruodhi, asechamo joma niyiero. O to in ikech, ok anyal chami mamuonyi. Tho nong'udhe e lela chieng' cha gokinyi sa 12 mondo mondo kaparo ni tho pod omake ajabu, giparo ni tho pod dwa make, ni tho make dwa mwonye. Gidhi ka giringo matek mondo giwire gi mo manyalo miyo tho buodho. Oh, ok ne giyudo Yesu. Simba nosewuok kogar matek, nokwombo matek ma tho ringo. Okoni pok aneno jal machal kama. Amuonyo Musa modhi churu, amuonyo Joshua odhi churu, amuonyo Samuel ma wuod Elkana odhi churu, amuonyo Harun odhi churu, amuonyo Elisha odhi churu, amuonyo Eli odhi churu, to ma ok mwanyore ma tho ng'ulo Yesu oko. Duong' kod pak gi loch gi teko odog di simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse. En ma wacho wachne ni ka ng'ato yie mogo koko matek to Yesu rese. Ng'ama oringo ire Yesu reso. Yesu biro resi kawuono. Ang'eyo jal mawuoyo kuome, ang'eyo simba mar dhood Juda, ang'eyo jal manitie, ang'eyo jal mong'eyo umo wang'e, ang'eyo jal ma rumbi mar koth ringo kode, ang'eyo jal ma tekone okwako piny ka rumbi, ang'eyo Yesu no. Duong' odog ni simba mar dhood Juda. Apako singa mar lweny. Adwa nawuoye gi jomoko matin. Alamie kodi mama, alamie kodi dichuo, alamie kodi kijana, alamie kodi nyambera. Awinjo ka sa ochopo e wang'e. Onego aluongie Yesu, onego aluongie Yesu. Kawuono ni obiro luongi gi nyingi. Kawuono Yesu dwa duoko geno kuomi. We walam, chim lweti e tijino tir. Nying Yesu ja Nazareth. Apaki kendo adendi. Ijal mowinjore. Achiel nyoro kawuono nyaka chieng'. In e Alfa gi Omega. Iwinjri alama, iwinjri ting'o malo. Hey! Resie mamano. Resie dichuogno. Resie kijanano. Resie wuoyino. Resne nyakono. Nyasaye maduong'. Hey! Kama dong' oywagi odayono. Nyasaye lok nyinge. Nyasaye miye ng'wono. Nyasaye miye hawi. We api obed maber kawuono ni Jehova isetimone e dwache ma en gono nikech Nyasaye mantie nyaka chieng'. Alami Ruodha, apakoi, parna minoda, Mercy Wasiali, kani dala, Nyasaye mar yuoro, parna mama wa Eliud Owino Nyalang'o, kani Rambugu kanyo kotoyo. Nyasaye maduong', parna mos ma wuod Odera kani e piny Kabiria, parna dichuogno gi ode. Jehova yo, parna Ogembo ma wuod ma nyakwar Atieno kani e piny Kibira, parna bishopno gi ode, parna Sila ma jakupa, Nyasaye parna dichuogno gi ode, parna nyakwar Aroto Ndaga, Nyasaye chung' kode gi Gideon Ogembo kani tie Nairobi ka, chung' gi dichuogno, parna wuod Odero Hey, ma nyakwar Atieno ma ja Ugenya, parna Nyasembo Ohera ka gin e piny Kibira, Jehova mar polo parna jolweny, Nyasaye chung' kodgi e lweny. Apako tekoni nikech Nyasaye ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Nyinga gin Bishop Samuel Marochogola, aja Sembo Kanyakala, kidhi korwa tilora Ajigo tipenjo skul Rambugu. Gi kae adak Nairobi ka ayalo wach Nyasaye Olympic Kibera. Mae namba na kidwara tibiro yuda mondo wawuo kodi e wach machandi kata labni e Nyasaye. Nyinga namba 907 400 87 57 5 alamo 07 400 87 57 5. Nyasaye ogwedhi kendo waradi. Shalom, shalom, shalom.